thuche oko, ma bende doho manyeri, mano mameru. Koro nwacho ni koro jodongo mago mag Njuri Ncheke wach makamano oternegi mar mondo mi gine kaka ginyalo wacho ni gisolve dispute resolution bang'e ka Njuri Ncheke biro bedo ka twakie. Nego bedni wach makamano court documents ichwalo negi odiochieng' makiny mano chieng' tarik 31 bang'e koro Njuri Ncheke ema biro bedo kaka winjruok ma bende giseyiere mar tere doho kendo. Awinj mano pachi gi mano gi wach ni mogik intere county mano ma Migori. Sharon anaparo ni ati wach mar Kawira Mwangaza ni nochakore achaka immediately after the election. To oseyuare aming'a manotere nyaka e od bura mamalo, ochako tere Senate, mochako duoke ne MCS mondo mi gilos wachno gi MCS mondo giti kanyakla achiel. Kendo koro kochako muoch sani ok ang'eyo ni en ang'o marach gi MCS ma county no momiyo gi frustrate Governor Kawira sana. Being ni she's a woman, aparo ni bedo ni en ng'ama dhako and en very strong to en firm emomiyo MCS gi frustrate. An kanyo daneno ni mondo mi jotendwa omaka nena jok ma mine gi eki sana nikech tend joma mine ber kendo waseneno tend joma mine Kenya kaendi. Giwek keto joma mine bedo frustrated gi chuo gi eki. Wan bende wadwaro ni mondo wabede gi nying ni ng'ama miyo otimo gima kama to dala ma ng'ama miyo orito e dala maber. Koro kane jo elders go okaw wachno, anta neno ka en gima ber gidhi gilos wachno endo maber mondo mi jogi eki omi Governor Mwangaza Nyawira omiye thuolo mondo mi oti nikech en gi chia mar tiyo. Taparo ni kwe onge county no. To kendo ka wachako waneno ka wachako wadhi e parliament kacha to aneno ka joma mine tin wan gi gap, a very big gap mar statistical data wacho ni around 39 mar joma mine onge bunge. Senate bende wan gi a bigger gap. Wan kaka joma mine ok wanyal yie ni mondo mi Kawira Mwangaza obed impeached at no any zone. Ana awacho ni ati wachno mondo lose amicably olose pole mondo mi jogi eki omi thuolo Kawira Mwangaza nafas mondo otine jo county ma Meru. Giwachni mogik Judith intere county ma Migori dibedang'. Wachna mogik kane county ma Migori adwa wacho ni ati jo Migori obeda gi kwe. Baba pok otieko tich eka nochako neno ka SMS biro maliet ma very hot ni ati Migori chalo ka gima wan Tanzania. Babo nego ng'e anena wachno, ong'e anena Migori sana kiko we Migori oko nikech gin be gigoyo kura. To gin be gidware ni mondo wadwaro ni wane ng'atwa mbele kacha chande wati abaro Migori. Otherwise jowa manoyier mondo dhi otine jopiny giti maber kikoro wacho bede ni ati ni kori goyo wani dongi neno ka nomigi otamogi. Akwayo ni jowa mondo dhi oti jok manomigi the likes of Oparanya, Joho, Mbadi and Wandai. Gidhi giti maber ne jopiny kendo giteme keto ngima jopiny mondo obede kamoro maber to gipar youth. Giluonge jowa. Nyithiwa chando, nyithiwa nigi a lot of experience, nigi a lot of papers, jomotimo degree to tich onge. Gipare jowa mondo gikete nyithiwa kamoro mondo mi oyude kaka ginyalo konyore. Erokamano ahinya to magi nyalo mana kete tim kapo nono ni jod bura opuodhogi kapok opuodhgi to ok wanyale yango. Koko mano Judy Aguni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. Eli wach makoro Kawira Mwangaza odhir ne jodongoni. Bende paro ni en okang' mowinjore nikech Kawira ni parni osechwal ma od bura mar